no bill ma olieki sani sama pod wawuoyo ni en gima olieki to gima nyaka wang'e chike kata the Constitution of Kenya ineno ka wacho ni kik indik Chief Administrative Secretary kik imigi tich kaka court nong'ado. It is the same law mawacho niya parliament nigi ratiro mar ndiko chike. Matiende ni ka parliament ondiko chike kendo ka parliament odhi mondiko ni chief administrative secretaries onego ndiki through another name mokelni to chikno odhi okadho. Chikno pod inyalo tere doho. Matiende ni chikno pod inyalo tere doho to test it whether it is consistent gi chik maduong' ma Constitution of Kenya 2010. Koro aneno ni parliament nigi ratiro mar kelo any legislation kendo parliament nigi ratiro mar medo kata mana the number of medo kata the number of constituencies kata medo the number of counties. En mana ni kagitimo kamano kata kagimedo number mag jomondik gi serikal kata mana numbers mag counties under the constitution tie gimiluongo ni a money bill. Matiende ni if a legislation kata chik mora mora moketi mokele bunge nigi financial implication on the Republic of Kenya, chikol owacho kako onego bedni iluwo. For example, the cabinet secretary for treasury should come to parliament or should present a report through the departmental committee on how legislation inyalo tim. Okay? Koro aneno ka kalure gi neno na aneno ka parliament kata bunge nigi ratiro mar kelo kata lieko kata mana medo kata mana kelo wach CAS ni kendo en mana ni kagitimo kamano nyaka giluw chike kendo kata ka giluw chike ka act no odhiyo pass pod inyalo duoke doho. Pod inyalo mana duoke doho ma thiche oko kendo. Nikech aneno ka sani koro piny owacho pod chwale to gima nyalo kata mana mako dhoja piny ni nang'o meni dwaro makamano idhiro nikech doho ka nosechunge to serikal ni owuon manyiso kaka nego be nigi tiyo gi pesa yo makare. Nikech kana neno kata mana osara mabende jolup jotend migepe madirom 50 ponono ni bill makamano oket chik. Omenda mathoth mabende gibiro bedo ka gikawo nikech jalup jotend migao mano jalup jatend migepe biro bedo kakao omenda mathoth kata kamana par ni nyakwara mgejwango weche mabende nitiere kanyo mabende nene TV ni kanyo chenro mabende doho ogengo manane serikal Kenya Kwanza chenro mabende gintiere godo wantiere gi wendo machiel mabende osechopo Kevin Osido en bende biro bedo ka winjo pacha hinya kaluore kod dwaro mano mar chugo bill machielo mano masiro kete apis jolup jotend migepe e pacho kaka na chief administrative secretaries nikech kana neno kata mna osara mabende piny Kenya dwaro chulo jolup jotend migepe siling 765 180 mano e dwe ka dwe to mano king'iyo jolup jotend migepe madirom 50